Wuok Juja owacho ni jaherane noweye to kawuono chieng' Valentine oyudo $500,000 koro owacho ni ok ong'eyo kata jaherane biro duogo to koduogo to biro rwake. Wadhi nyime. Bad migao mochung'ne koro kor lwasi obago romo mar ndalo 2 e kaunti ma Kajiado mar puonjo jopiny ewi lokruok e kudho mar kor lwasi e kauntino. Romo ma kamano kelo kanyakla bad migao mochung'ne weche mag alwora NEMA kaachiel gi jodongo mag oganda jo-Masai ma ibiro puonji koro kudho mar kor lwasi ka gitiyo kod yore machon kanyakla kod yore manyasani motelo ne miyo jopiny ler. Okang' ma kamano geno mar miyo jopith kod jopur puonj mondo mi giikre motelo ne chako pidho cham kaachiel kod miyo jamni mag lum. Ni tunaangalia mambo ya maji vile inatumika. Kwa hivyo mambo utabiri inasaidia mambo vile tutatumia maji. Ya pili tunaangalia vile mfugo wetu watapata chakula. Ya tatu ni mambo ya kilimo. Basi tunasema utabiri unasaidia sana sana ile inaitwa early warning systems. Like right now what is happening, we are trying to look at the review of the last season forecast. And the last season forecast is that as the Kenya Meteorological Department, we gave the forecast, and also the indigenous knowledge expert, they gave their forecast, and we reached a consensus. And this consensus, we are trying to look at the review. Weather patterns have changed significantly. We are not very sure of when the rains will start and when they will stop. We are not very sure about the quantity of the rains that we expect, and therefore information about weather and when it will rain has become very, very important because it will allow farmers to plan.